Erokamana Steve Biko wadhi nyime kama report mar duol manono tije obila mano IPOA oyango ni obila ne okoluwo chike kendo norocho ratich jong'anyo e ng'anyo ang'wen mano bagi dwe mar 6 kod 7 higani. Report no oyango ni ji 65 nowito ngimagi, jomoko 342 noyudo hinyruok ka obila 171 bende nohinyore e ng'anyo ang'wen go mabende noweyo ka mwandu manego gitara okethre. Duol mochung'ne rango tije obila e pachoka koro golo report ewi nonro kotenore kod ng'anyo ang'wen mano bagi e pachoka e dwe mar 6 kod 7 higani. Ng'anyo ang'wen go oting'o mano bagi tarik 12 dwe mar 6 kaluwore kod nek mar Albert Ojwang mano tho e tesend obila gi mano wang'o i jopiny kendo siayo ng'anyo. Ng'anyo mar ariyo no bagi tarik 17 dwe mar 6 bende e boma ma Nairobi kod Mombasa kapod ni manyo ratiro ne Ojwang mano tho e tesend obila ma Central Nairobi. Machielo no bagi tarik 25 dwe mar 6 mane en rapar mar rowere mano wito ngimagi e ng'anyo mano bagi dwe mar 6 higa mokalo. Ng'anyo mogik e higani no bagi tarik 7 dwe mar 7 mano ne rapar mar Sabasaba mar 35. IPOA yango di ji 65 nowito ngimagi, jomoko 342 noyudo hinyruok ka obila 171 bende nohinyore e kinde ng'anyogo. Obila seyo kuom rem rwako notis mano chiw kod jong'anyo ewi ng'anyo mane gichano ma en ataro mar chik. Mar ariyo IPOA seyo obila kuom oro obila moko maonge lep tich mondo dhi orakre gi jong'anyo. Gimachielo en ni obila norem rwako baj mayango gi e sama girakore kod jong'anyo. IPOA mawacho ni nooro ji 48 mondo non ng'anyo makamago e counties mopogore pachoka lero ni jokanyo go nondiko piny kuo manotimore gwenge mopogore e kuonde ma ng'anyo notimre kamoting'o kwe dukni kod ketho mwandu mag sirikal. Kamano bende IPOA wacho ni achudhe moko nodonjore e jong'anyo kendo rocho ng'anyo go manochakore kaka ng'anyo mamuol ahinya to e kaunti ma Nairobi kod Uasin Gishu gimano miyo jong'anyo ohinyore kendo piny okethi. E boma Kakamega dirise mag nyamburko mag sirikal nokethi, Bungoma nyamburko 2 mag obila nokethi ka nyamburko 9 mag piny owacho bende nokethre. E boma Malindi nyamburko mar obila mag okwach kich nobagi kite mokethi, Kameru nyamburko 8 mag obila dirise gi noto. IPOA kata kamano puoyo obila mane tiyo Mombasa kuom tiyo kare gi jong'anyo kendo temo gayo gi maonge teko mathoth. IPOA tieko ni duol mar obila National Police Service ne okotayo ng'anyo go kaka chike mapacho ka dwaro kendo noreme kedo kod jonjore mamoko mane wachore ni ne siro sirikal e kinde ng'anyo go. Ringre Victor Otieno mano chwad gi lisasi e kinde ng'anyo mar tarik 25 dwe mar 6 higani